ne timore kaluri ni school en achiel kuom kuonde ma janyuol kotere nyathine to ng'eyo ni en a certain safe haven kamonge ni nyathine bro bedo makare to koro kigocho ni kowuok e school ni nyathine oyudo hinyruok in kaka janyuol ibo bedo kod chuny malit mana kaka miyo makoro chunye lit kae tok tho mar nyathine manitiere e form 2 form 2 I don't know the 8 gazette mano mar ang'wen mano mar gazette ni ma Daily Nation bathe kanyo be naneno ka ochiw nonro mano mar jabero mar piny owacho no yango ni giseyudo nonro mar DNA mar jopuonjre 21 mano wito ngimagi mano e masira mar mach maenda Russia kata kamano it gazette mar ang'wen kanyo nyaka sani koro liekore ni Raila Odinga nyalo bedo ni ne kill two stones no kill two birds with one stone yes mano kaluwore kod weche mag succession politics mane dwa timore mano e duond bura mar ODM nyaka sani koro wang'eni adiera no dhi bedo ywaruok mano mapek ahinya ka koro nyaka sani koro toka nosegolo jomoko odhi obed jotend migepe en bende no yudo lemo machielo mano mar sirikal sire mar mondo mi odhi olar kom mar AUC kata kamano wang'eni weche go mag succession nitiere joma podi chuny gi lit gine mane gigombo ni omigi lemo moro e ODM kata ng'ato kaka Babu Owino nyaka sani koro wacho ni yiero ma itime kor gwenge onego be ni koro itimo wang'eni mag ODM nokotim mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 apani en adier gi mosebed kewacho ewi migosi Raila Amolo Odinga kizungu luonge ni genius ong'eyo goyo kwan opango adier nikech iyudo ka migosi Oparanya nomako lemo Joho nomako lemo ayudo ka Wandai nomako lemo John Mbadi ne chairman mar party tiyudo ka ng'ama nong'eyo ni lokruok mar party dhi bedo ne onge e kinde ma ng'anyo mar Gen Z ne dhi mbele iyudo ka sama ne wecho chako liekore ni kideka migosi Odinga ket jomoko anyalo paro ng'at ma nyinge nokwongo liekore mokwongo ne en John Mbadi migosi Mbadi kane wacho ni liekore no nyalo bedo e ten migawo mar weche omenda pacho kaendi the moment mane weche gi ochakore kata ng'ama ne paro weche go mag ODM sechego ne onge ji ne ng'iyo picha maduong' ahe ogol John Mbadi kama na kwongo chich mokwongo en kama nogol mana jodito te momako lemo e duond buch ODM aparo ni jondiko mondiko gi aneno ka en Mikai Roslyn Obala kod Odia apane gitimo nonro gi makare apani maendi adier nikech kinde mane golo migosi Joho to miye lemo nowuok iluongo ni a very soft transition owuok mos maonge tungni migosi Oparanya bende Mbadi bende anyalo paro bende Mikai Gladys Wanga sama ne kore miye jakom mar duond bura sama ne igolo jogi ne gin joma ne chuo lilo tapane mokwongo tik mane jo ODM ne nyalo wacho ni sama kore miyo ji to pare mine bende to aneno ka migosi Odinga nokwongo kwano chon ma okwongo kawo Mikai Gladys Wanga bo mikare koro dong mana kar ODM kaini apani jok mang'ur sani gi gimonego bene gipenjore to sama ne miyo gavana ma Kisumu migosi Ngire Peter Anyang' Nyong'o nong'e ang'o anyalo paro ni kinde mane duond bura mar ODM ni loso mano higa 2005 obedo registered officially higa mar 2007 migosi kata Ngire Nyong'o achiel kuom jok manondikore kaka ODM membership namba 6 matin ne gin ji 6 manoyie ni gino nyalo losore bende kochako kiloso party to en okwongo bedo jagoro mongirore secretary general mar party nyaka gie sani kane migosi Odinga bende owuok en be manowene mondo mi omak matin apani with all standards Ngire Peter Anyang' Nyong'o ne deserve mondo mi omak duond bura iparo gima bende notimore ne Ford Kenya kinde mane bende owe duond bura mondo mi ne migosi Wamalwa pogruok no bed manyaka gie sani duond bura mar Ford Kenya poko regain stability ne nyaka sani apani mae gima bende ne migosi Odinga ng'iyo e rieko ne kata lony mare mar siasa ne gine kome ng'ano ma pod bogno e siasa to ne nyalo bagni nikech sama ODM dhi timo ga yiero ahinya to e gwenge makaluo pressure nitiere ga mang'eny nikech interest ng'ato dwaro to kimiyo ng'ama stable to nyalo wito party apani nyaka gie sani kata ne wacho ni jaod bura ma Embakasi East migosi Babu Owino gine ne dwaro to king'iyo kata weche mosebedo ka luore lately kane migosi Odinga odhi otimo winjruok gi migosi Ruto en achiel kuom jok manokwongo pingo to iyudo ka mago stands moko ma samoro nyalo kelo question e loyalty mar ng'ato apani nyaka gie sani nyalo siro
gwelo mar Ngire Nyong'o kaka jatelo Ogai mar ODM. Aya piny kanyo bende aneno ka gin weche ma podi otudore kod timo campaigns mano ne Raila Odinga, mano ne laro koma mar AUC, bedo jakom mar AUC. Waneno ka jatend tudruok kod pinje maoko, mano Musalia Mudavadi, nyaka sani koro nowacho ni AU commission campaigns remain steady despite Harambe hiccup. Nikech wang'eyo ni ne nitiere riwruok moro mano mar Friends of Baba lobby group mane osingo kata ne dwaro mar mondo mi oketane Harambe moro matin. Kata kamano nwaneno ka jagoro mongirore migawo mochung'ne wechego mag tudruok kod pinje maoko mano Korir ne wuok oko bowacho ni oyo wan kaka sirikal waonge tudruok moro amora kod mano Harambe makamano. Kata kamano Mudavadi nowuok oko ayanga bowacho ni campaign mar Baba ne Raila Odinga mar laro kom mar AUC en gino ma sirikal koro osekawo. Ka bende wacho kanyo ni gino mano Raila Odinga manyo lemo mar AUC ok en mana gino mar jo Kenya kende, ten gino mar nyaka joma pinje maoko mang'iyo mar mondo mi gintiere kod lek maneno ni koma mar bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika obiro Kenya kae ma ok gidwar ni ng'ata koro donje campaign ma ok en sirikal. Mano weche mani wacho mano chieng' tich ariyo. Apani ber ni koro toka Korir wuoyo sani bende Mudavadi wuoyo, to ng'eyo ni Mudavadi ema osebedo parago manyime timo winjruok kata temo loso wechego mag diplomasia mondo migosi Odinga yud komni. Apani gima anyalo wacho Joyce ni yiero kata campaign mar migosi Odinga dhi laro kom mar AUC is purely diplomatic. En gima oriwo jo diplomasia nikech en gima dwaro lombo ahinya to jotend pinje Afrika. Ker ok dhi ser garambe migoyo locally kaendi. Friends of Baba sani nyaka gie sani ka migosi Raila Amolo Odinga dhi laro kom mar AUC, osiepege koro gin jo Afrika mangima. To ok wanyanaro gini ne migosi jaoko ni ene makoro dwa lead Friends of Baba nikech nyaka gie sani sirikal mana kaka nawacho sirikal osekawo gini entirely. Kane migosi jaoko kata jako ne dwaro mondo mi o lead wechego mag Harambe, to nego chaki gigo Harambe mane dhi tim launch ma heads of state ne bire. To kamano sirikal nosekawo. Achaka wacho kae kendo ni migosi Odinga osedhi gi ker e pinjego maoko, osedhi pinyno mar China, osedhi e pinjego maoko, nyocha gin Germany. Kuonde ma gidhi e wuodhego Harambe nogo tich adi. Ka state osewacho ni kawo gini to nyaka gie sani ber ka koro wawe confusion matindo gi interest moko mi ipande bwo pasia to wawe migosi Mudavadi kaachiel koda sirikal mondo mi gino dhi, mondo chieng' moro ka wechegi odhi maber to wanyalo puoyo sirikal entirely kuom efforts ma giketo. Kok odhi no kaka wadwaro bende wang'eyo kuma wanyalo channel frustrations wa kwasiemo gini notimo magi kata kamano numiyo wapedho kapet kwarito watwang'o suit to gik moko kodhi kare. Wadwa ni mondo wabed gi specific channel ma wanyalo congratulate kata wanyalo timo ang'o, wacho ni jo kama kaendi to timo ang'owa ugo wajik. Apani order makoro migosi Mudavadi kelo ni is for the best interest mar campaign mar Raila nikech gini ok dwa koko mag mbui gang'o. Odwaro channel gi structure miwuoyogo gi ker mag pinje gi mos nikech be ok en about campaign, en about voting. Unyalo wuoyo muweno uloso osiepe to kachopo chieng' dakika mogik to weche bagni kama to koro be uwene kare piny ne wawe ni en osiepwa to kare ok en. Aya nyaka sani pod wamedo mana kwayo hawi maber ne Raila Odinga e lek mare mar manyo jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika. It gazet mar abich kanyo nitiere sigana kanyo mano mar Koki Muli. Nyaka sani koro iwacho ne temo mare nyading'wena mar bedo achiel kuom commissioners mago mag IEBC sani koro gore e Luanda. Nyaka sani koro wang'eyo ni osetemo nyadidek mar mondo mi obeda commissioner mar IEBC. Mokwongo ne otemo e higa mar 2010 kama ne lemono bae mana matin e kinde mano yier Ahmed Isaac Hassan kaka jakom mar IEBC. Osebedo kotemo nyaka sani koro bende notemo mar mondo mi obed e kin jokanyo chiko mani bro bede selection panel mar yiero jokanyo mag IEBC kata commissioners mag IEBC. Mano bende sani obae kaluwore ni ng'ama chielo ema omilemo makamano. Wang'e ni Azimio ne ondiko ne Public Service Commission mar mondo mi ogol Augustus Kialo oket Koki Muli. Kata kamano doho ne odagi kaluwore ni bura makama nodhi nyaka doho. Doho nodagi ni oyo Augustus Kialo ema koro bro bedo e kind jokanyo chiko ma bro bedo ka yiero commissioners mag IEBC. Historia mar Mikai Koki Muli
wachake gi kama noninde kisiasa. Iyudo ka Mikai Koki chiegni ahinya gi duond burano mar Wiper. To apani ne watimo kodi sigana no kane wawacho tungni mosebedo. Nyaka gie sani samoro be wawach ni mondo mi yierie lemo aina gi. Nyaka bed gi gimoro ma kizungu luongo ni goodwill mawuok koni koda kocha. Mikai Koki Muli onindo korka Migosi Kalonzo Musyoka. Tudruok mare machiegni ahinya ni koda Migosi Kalonzo Musyoka. To kwachako neno tungni manochako wuoka riwruog siasa mar Azimio ahinya to toka Migosi Kalonzo Musyoka tamore moumo yie piny ni en kata ng'oto kobiriwore gi sirikal. Kanyo mane bende iluongo ni troubles mag Koki Muli nochakore godo. Iparo ka gigi osebedo ka bae kata kinde mane yiero Mikai Julian Cherera gini ne en kanya achiel kuom jogo obae. To mae mane ne koro ne gazet mane wang'iyo mokwongo ne wacho ni dibed ni ma koro thuolo ne mogika best chance ne. Nyaka gie sani koro en adier ni koro gini obae nikech ang'owa wechego mag siasa gi realignment matimore. Apani Migosi Kalonzo Musyoka nyaka gie sani ok nie winjruok maber kisiasa gi ogai maduond buch ODM Raila Amolo Odinga kaachiel koda ker ma pacho kae ni maduto oseikore kata oseyie tiyo kanyakla. Ka Migosi Kalonzo Musyoka nyalo kelo ng'ate mok dhi wacho dhok achiel gi gimito nikech gini endi ok en gimitimo sani. Wanyalo wacho ni gigi gin independent bodies lakini nitiere lwedo moro ma opondoga madhiro ga gigi nikech ne oka kinde cha Mikai Cherera gini nowuok mowacho ni oyo wan wapogore gi ma Migosi kata ogai na kata chairman jakom mar Wafula Chebukati bene ni kore. Matieni kare samitimo ga yiero gi kae ma lwedo cha wuoke kare nitiere jok ma kodhiro ng'ato to odhi kacha ok no dhi ni to gikone to nyaka chung' mare bine kata ok owacha yanga to idhi ne kata kit wuodhe kata kit ang'o kata kit wuoyone. Apani mae gima timore sani koyier ng'at machiegni gi Kalonzo gi kaka sani osechako bagni ni onyalo dhi chendo. Apani gini en gimiloso ka ok wapando tilose ne ikiero maduong' higa 2027 to kod 7. Emomiyo Mikai Koki Muli sani yudo matek e gwelogi. Kata kamano wageno ni wechego maluoro IEBC bro bed ka itieko mapiyo mar mondo mi one kaka inyalo chuog IEBC mapiyo mondo jo Kenya maonge kata gwenge maonge MCAs onge MPs odhi e yiero madundo mondo gibed kod jogo manyalo loso e logi kata manyalo chung e logi. Adono dhi it gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation kama koro kambi mano mar Adani nyaka sani gin bende koro iwacho kae ni Adani fights off cases in JKIA deal. Nitiere buche mathoth ahinya mano chwal e do kacha ka koro dwa chungo chenro mar Adani kao paundeke mar JKIA. Nyaka sani koro doho no chungo chenro makamano mar leasing nyaka tarik 8 dwe mar 10 higani. Kata kamano Adani to wacho ni paundeke mar JKIA kalure ni ene paundeke maduong' ahinya pacho kae. Owinjo olose mana mapiyo piyo mar mondo mi omed bedo makare mana kaka rang'enya mag paundeke mamoko mayudore pinje maoko. Kata kamano wang'eni nitiere buche mathoth ahinya manitiere doho maluoro wach Adani kao JKIA to bende malingling no sewuok no ken JKIA kende nitiere nyaka Ketrako nitiere winjruok moro mano mar nyayo teko sitime pacho kae ma bende gidonje. Ing'eyo asomo sigana ni gokinyi sama na donje to iyudo ka kambi mar Adani ni ema nyisowa kaka airport warach kata in sani ki iuso lawino tabiro tanyisi ni ana kadwa ma nini adwaro man gi kifungu 2 yani kifungu 2 rach nikech kochot achiel kolal ipako giri mi uso no. Koro Adani bendo biro dwaro kawo airport to ene mosechako nyiso ka gigi rach to en obed mos jolony ma pacho kae inde ma mondo nyise ni magi ma nikech wan gi experts ma mosebedo kata e wechego mag kembe ndeke pacho kae indi. Apani ber ka jolony go gini wuok kuomgi na dier kata ka wakelo Adani mondo mi oket mwandu gi pacho kaendi mondo ber wechego mag pewe ndeke ta dier ma marach. Ok Adani manyalo biro to nyiso ni gini dwarore piyo piyo gimiwa thuolo nikech wambe magi gik makoro be wadwa neno kaka do timo gigi. Ne waseneno ka do se chako wechego mag kiengei magi be mana moko kuom nyiso stand mag do. Koro giwe biro nyisowa kaka gige maricho. Apani ka ber to gimiwa miya thuolo mondo jolony ema mondo wach gino nego wuok kuom jolony to konego wuok kuom jahala madwaro kawala nikech en obiro wacho gimoro amora
maburo nyiso mondo miene mamiye gini. Koro anto nyaka gie sani nyaka nane higni 30 ma jogi dwa kawo go airport. Omiyo higni 30 ng'eny makata an sani kochako meda 30 ok an gadier ka 30 go abro neno gi te kaka kambi dhi losi. Apani ber ka gino wuok kuom jolony tok ja ohala madwa timo ohala nikech en obro wacho gima favor Yeah. I don't know wetenge weche makamago it gazet mar 12 wang'eni nitiere obila manowuok e pacho kae man mondo mi odhi okonye e keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro liekore ni polis mago ma piny Kenya ne omako mago moko kuom jotelo ma otelo ne kweth jonjore e pinyno mar Haiti. Mano nyiso ni mano en wanyalo wacho ni en okang' makare ahinya kalure ni wang'eni pinyno mar Haiti osebedo koda gwandruok mathoth ahinya kata osebedo kod kwe kalure koda kweth jonjore mosebedo ka mono kata jopiny no dak e piny gi kanyo. Wang'eni nitiere obila 600 manowuok e pacho kae ka gidhi konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Jowi mana mapiyo piyo. Mana piyo piyo weche go mag Haiti nochakore kinde ma jatend jolweny piny mano kweth ma kwedo sirkal ma Haiti ma bende nobatis ni Barbecue en be mosebedo kochenda ahinya e piny Haiti. Apani gimokwongo mana kwongo rito mokwongo ne ni to omake otwe kata onege wawach kamano to nyaka gie sani pok aneno komak Barbecue. Ting'eni lwenje magore pinjego mag Afrika adier kisetemo ng'iyo ok gin ga gik ma ni ji gore agoya ahinya kiwacho adier to nitiere pinje moko mopondo ma sponsor ga tera ma sponsor nikech yawuotwa kata sani kibiro kata idhi kata Madari to kichopo Madari ido ka yawuot Madari kata 1000 nigi bunde gi gigolo kanye to gin gi boots, gin gi uniform, gin gi geche, gin gi nyaka gin gi gilweny gi gigolo kanye. Koro apani kapok gitieko gi ng'ama otelo ne joge to mano pod tiere ni lwedo moro ma sponsor lwencha pod nitiere chini ya maji. Koro anyalo wacho ni nyaka gie sani nyaka gitiek gi jatend jogo eka obiro ng'eni adier gitieko to kada ka gimake to nego sani apani gisechako yien ilwero gi bade. Koro ka gimako ji ariyo ma giwacho ni koro gisechako gang leaders gi to apani nyaka koro gichop ir the big boss ma en Barbecue mosebedo ka en mowuok nyaka pia e wechego mag ute fwambo kowacho ni gima wadhi timo gidhi gi capture hospitals. Koro apani en gima ber to nyaka tieke eka obiro ng'eni otiek jatend kweth cha. Aya kapok watieko nonro mar gazet dago mar mondo mi wang'ia ni katun kata machinglo mantiere it gazet mar 19 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 19 kanyo machinglo ma ochor kanyo gin mana weche ma podi timore e masawa mar piny Kenya kata e god Kenya. Nikech kwaneno got moro matin ma ochor kanyo nitiere jago moro ma orwako kofia mar kingi to nyalo bedo no twe lwete. Adwa ni wayude ane mar mondo mi nyakwara Mugi Ajwang' bende onene ane achiel kachiel. To nitiere moko koni to nyalo bedo ni gidwa rakore kata gidwa dhaw to koro penjo en ni ng'a biro bedo ka yombo nyawadgi. To dira kineno sura moneno go jowi wanyalo pongo gi wiwa ni gin jomage ma koro laro gwengego mago mag god Kenya. Joisa wechego mag Mulima komul to ng'at mokwongo mabiro en jalup ker. En aneno ka endi girwako gi rakruok mago mag boxing. Apani ma nyiso ni lwenyo chik lwenyo neno ka Mulima ni e diere kanyo. Apani korka koni anyalo neno jatend migawo ma weche arita kwe ma iye pacho kaendi mano emboser wakne osimbo mar bedo ruoth. Then aneno jogo ma lando kaka onego beni ikawe mago Kimani Chungwa gini bende ni mbele kanyo endo. Koro gima machieglo temo wacho ni koro lwenyo selandi ongoni malo kaendi ng'ama dhi yudo milima. Aneno ko ongoke mag jalup ker ni malo kanyo, ongoke mag jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho ka bende nitie. Ma endi nyiso nang'o lwenyo oselandi ng'ato osebiro gi gige mag lweny. An gosiepa moro jawacho ga ni goluru giu mag lweny lwenyo chiki. Apani gima timore ne Mulima oselande lweny kendo koro jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi oseyangora ayanga ni embo dwaro kawo ruoth ma Mulima kendo nok oserwakne kata mare naneno ka tin kamano to embo oserwakne osimbo mar ruoth. Koro we ji orakre mondo wane ng'ama dhi kawo Mulima. Aneno nyoro ka maloyo MCS 300 bende noselando ni gin gisidho Migosi Kindiki kaka ruoth. Apani gigi kibe ogibi natural nitie kaka itemo wir mo moro bende ichudo dho ji bor
to at the end of the day siasa kizungu wacho ni perception gima buru chopo go higa mar 2027 ema buru dhigo debe. Jowiani no ka welo maga osechopo e studio kae wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Wach na mogik aneno ka ker nodhi bende timo twak gi obila bende timo twak gi jotugo. We akaw thuolo ni mondo mi ambe or poch ma gi pak ne team obedo selected under 17 for the first time Kenya chope World Cup. Wangi kaka gidhi timo, walamo negi ni kata ka gi chako wuodhgi. Wageno neno chieng' moro ka koro kata Harambee Starlets under 17 gocho gi Brazil to wambe Kenya bende chwani malo. Apani we walamnegi maber kowuok e paw tuke. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ibi walid ne Nyakwa Ramogi Ajwang' Gazette. Nyakwa Ramogi Ajwang' Gazette mar The Standard bende ne wantiere godo okinyi makawuono. Ka The Standard bende omenyo mana ng'anyo mago mag jopuonje mbalariany kaachiel kod jotije mbalariany mano chakore odiochieng' manyoro. Kaeto giketo kanyo picha mano mar ogai manyien mar obila mano Douglas Kanja mane od bura opuodho gwelo mare odiochieng' manyoro. Kata kamano nitiere weche mathoth ahinya marite e apisi. Mage moko kuom gigo mabende wabobedo ka watwake e twak mokwongo okinyi makawuono. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Openy. Kik idhi mabor.